tiende nang'o ne bede migepe moko ma utiyogo kar ka debedi mane kaka sirikal tiyo? Kaka jowadwa osewacho, samoro gik moko ithiro nikech ng'ato dwaro mondo ng'ato omiye gimoro matin. Koro magi bende osebedo ni mibadhi bende miyo dongruok ok bedi e piny kaka onego obedi. And gima timore ni mibadhi bende miyo kata jok moko e sirikal miyo githiro dongruok mag kuonde moko nikech kaka giparo ni kuondego ka omi gik moko bodongo mohingo. Waneno gini ahinya ahinya kuom projects monego bi ka mayo koni ma aquaculture moko osithir ahinya monego bende ne timo kaka moko onego ne tim to pod ikadho mabiro yo koni. And mago bedo ni ng'amo bet ka sirikal kocha ma onego bed ni kogo sei e yo monego otim piyo piyo mondo projects odhi nyime. Koro mago bende wawacho ni jo Kenya te gin jok machulo ushuru. Ka projects biro koni mondo okony jopiny ka jo Kenya mondo gibet giyud dongruok, idwaro ni ng'ama obet kocha manego bed ni chwalo gigi mondo dhi piyo piyo mondo chwal gigi mondo dhi piyo piyo. Koro wawinjo ni gimosebudho for higa achiel nikech ng'ato donjo e sirikal manono gik moko mondo dhir gik moko mondo otim piyo, koro miyo gik moko dhi piyo. To mano wacho ni mibadhi momiyo jo Kenya moko ok bed nikech ji te onge gi hawi mondo jog gi bodo bed e sirikal. Ko wacho ni koro jo ODM mano donjo e sirikal. Tiere jopiny moko mantiere parties moko ma gin gionge e sirikal. Mano nyiso ni nego wan tim nonro ni jok mindiko mondo tim tich gi pes jo Kenya. Kok gitim tich gi pes jo Kenya kaka nego giti, to onego giwuog kuondego mondo ket jok manyalo tiyo ni jo Kenya. Nikech gik machal kamagi en injinia odhi rango ni gini nego tim maber, ogo sei mondo gik moko tim maber. To ka githiro dongruok mondo ng'ato miye gimoro matin, to mano miyo ni jok mantie konogo nego ogolgi e tich mondo kik giti kanyo nikech koro wawach ni koro tich sirikal ema janema pod duode tiende. To koro